wuoth mar Mpesa sokoni ochiegni chopo giko kaka wuono nyasi no masidho higni 18 mar Mpesa nochopo gwenge ma Kayole, Mwiki kod Githurai. Kambi mar Safaricom koriwore kod kambi mar fwambo mar All Media Services e pango wuodhni gisebedo ka gitime kuom dwe achiel mangima gi paro mar goyo joma tiyo gi Safaricom erokamano e gwenge mopogore opogore. Joisolomi oler. Indalo 29 mosekalo, wuoth mar Mpesa sokoni osebedo kakale gwenge mopogore opogore pachoka mar lando wach mathuon mar Mpesa sokoni. Kawuono wuodhno nochopo e kuonde dak mar Kayole, Mwiki kod Githurai, kendo Safaricom nokawo thuolono mar goyo ne joma tiyo kod chenro gi erokamano ka gichiwo mich mopogore. Nobody is going to be left behind. On Sunday, we would like to target the youths. Our commitment is to continue to build the youth, to showcase your talent. We know you have got so much to offer. Na tuna invite my youths wote tukutane Eastlands Green Park Mall, where we shall be showcasing some of your talent as well as training you in skills that could help you continue to build your businesses. Kwanza sana ningependa kwanza kuwapongeza kwa pochi. To save hapo pa ku reverse pesa. Sasa pesa yetu haipotei, hatuogopi kuinvest in our business. Julendo Nyakalondo mar Citizen kod Ramogi FM no medo lando weche mag Mpesa ka Safaricom medo morgi oganda maromo milion 50 pachoka. Kwa upande mmoja, Safaricom katika kuadhimisha miaka 18 ya Mpesa wanaweza kukutana na wateja wao na pia vile vile kuwajuza kuhusiana na huduma mpya ambazo wamezindua katika kusherehekea kuadhimisha miaka 18. Wuoth mar Mpesa igeno ni biro chopo giko kiny ka gilimo Country Bus, Rongai, Kiserian kod Ngong. Joyce Olo, Ramogi TV. Nyakwa Ramogi wadhi e wiyo matin ka waduogo weche mag tuke. The August school holidays are the perfect time to unwind